En fungruok ne ji manigi ng'ol e kaunti ma Kisumu ni mar osiptende mag sirikal e kaunti no koro ok bidwaro kuomgi omenda ni eka puodhgi kaka jogo manigi ng'ol. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu okawo okang' mar rucho oko chudo no ma kuom kinde malach osebedo ka mono ji mani kod ng'ol wuok oko mar ndikore kendo bede rejista ma oyiedhi. E ote margi, apisas mag sirikal ma Kisumu wacho ni okang' makamano en mar jiwo chenro mag kawo nonro ji manigi ng'ol mondo okony e cholo negi chenro mag geto dongruok margi. E thuolo mokalo jogo manigi ng'ol osebedo ka idwaro kuomgi chudo eka timnegi yangruok kendo migi obok ma opuodhogi kaka ji hie manigi ng'ol. One thing that we've gained a milestone in terms of the registration process, we know you cannot go into registration for a person with disability before then you have a medical assessment. And one of the things you saw from the results on the consultations with the caregivers, financial constraints is a barrier. So if then the hospitals are charging for the medical assessment, then there's a barrier. Having that waived today, it will then see more children with disabilities coming to the health facilities for the assessment, and then increasing the number of children that will be registered under the National Council for Children with Disabilities and also within the education assessment centers. With such progressive programs, I have no doubt that we will continue to push the agenda of disability inclusion to greater heights of prosperity, driven by innovativeness and excellence to make a meaningful and lasting impact on the lives of children with disabilities.